That is an important component that you really need to worry about. If we want to get away from the constraints that we have faced in the last 1 year or so, then we have to sacrifice for that future. That's the important message I want to tell you. Thank you. Thank you very much, Professor. That is Professor Njuguna Ndung'u, the National Treasury Cabinet Secretary, just taking us through what Kenyans should be expecting today. And Ramogi jwang jatend migawo mar omenda oseloso kar kanyo kimedo gi magi makore ma fresh mowacho sani gik molero sani bende FCP Erastus Kwaka antiere iri kar kanyo kanyo wacho ni ji nyaka chiwre sani thuolo moro machuok mondo mi okony kinde mabiro ka idhi tim gigo madhi kawo kinde malach kata iwinjo mago mowacho ni short term sacrifices mondo mi okony e weche go mag long term. Tiende nang'o gi weche mamoko mabende omulo kar kanyo kowacho ni budget ni temo rango kaka idhi los tije, idhi tiek dhier e kind oganda, idhi keta ngima bedo makare kata tiyo gi domestic resources mwandu gi mayudore alworawa gin magi minyalo ti godo hola mikawogi saruna gi kama debt ceiling ochope gima thoth mantiere kar ka losa ne wi gima jatend